Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ageno ni nkare janeno mar Color TV odichengni mano mar tarik 2 yena mondo miarwaki ni machiegni mano mar yudo weche manyien mano mago mag machiegni pacho. Nyinga Nelly Achieng Ndine jaloko mara Bella Achieng. Nitiere weche mago mathoth mago mabende timore e pacho kae kama bende mago e moko kuom weche mago mabende waiko waloso gi yono ma inyalo neno gi in kaka janeno mar Color TV mar mondo mi bed kod ng'eyo ni to en ang'o ma timore e pacho kae. Gima dakwaye gi sani en ni ibedo koda nyaka giko machiegni. Wachako gi mano mabende ne otimore piny owacho mano mamalo kocha. Kama wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto ne oloso ewi ywaruok mano mabende dhi nyime e od thieth mano maduong'a ma Nairobi, kama bende ne wacho weche gi sechego mane omolo e limbe e kaunti no mano Bungoma gwenge goma Cheptiaz Mount Elgon, kama bende ne oluo ni okobiye mar mondo mi achudhe moko oyaki od thieth mano ma Nairobi. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto ochiwo ler ewi ywaruok madhi nyime e od thieth maduong' ma Nairobi. Kane oloso e gwengego mag Mount Elgon e kaunti ma Bungoma, kama ne odhi sidho ayanga chenro mopogore opogore mag dongruoge. Jatend piny Kenya kurto oyango ni ok obiling' to odhi neno ni od thiethno otagi jogo ma jo adiera kendo mibadhi okomako, ka ojiwo ni jogo ma osebedo karocho chenro mag od thiethno nyaka kurto kaunegi ondamo mager mar chik. Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. Bende ochayo malich mokalo jotelogo manie kweth makwedo piny owacho kuom loso marach e wiye ka giwacho ni ochano yako od thiethno. Laktar William Ruto oyango ni jotelogo onge gima ong'eyo kotenore gi gima dhi nyime e od thiethno. I want to tell the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana. Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Laktar William Ruto bende osingo ne oganda e kaunti no ma Bungoma ni piny owacho mare dhi gero chirni manyien manyasani maromo 20, chenro mabiro muonyo omenda maromo e kind $150 nyaka $300. Koda neno ni teko stima ochopo ne ute maingo 20,000 e kaunti no ka otiyo gi omenda maromo $2.4 billion. Vile vile mimi nimekuja hii Bungoma leo kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Stima ni ya muhimu sana kwa kila boma, ni kweli ama si kweli? Nyinyi mulinieleza ya kwamba hii Bungoma haina stima ya kutosha. Mulisema wananchi wengi stima haijafika kwao, ni kweli ama si kweli? Leo mimi niko hapa leo na niko na habari njema kwenu. Watu wa Bungoma, manyumba
26,000 mpya tunawawekea stima. Tumewapatia pesa ya serikali bilioni 2.4 ya kuhakikisha kwamba manyumba 26,000 mpya inawekwa stima Mount Elgon na hapa Bungoma nzima. Tunaelewana? Na wakati tunaweka stima, manyumba inapata mataa, biashara inapata mahali ya kufanya. Watu wa welding wanaendelea na biashara, watu wa maduka wanauza mpaka hata usiku, ili tuweze kuinua uchumi na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Jotelo mamoko mani kode ka oting'o spika e od bura mamalo, Migosi Moses Wetangula to ne ojiwo jopur makono mondo mi opidh kaawa mar yudo omenda kendo bero ngimagi ka odwoko erokamano ne Laktar William Ruto kuom ne dwoko piny bech mbolea kowuok e 7,000 nyaka 2,000. Bende ojiwo jopiny mondo mi okaw opande gibi gigone Laktar William Ruto kura, wechego eko mane osir koda jatend migawo mar Saga Migosi Wycliffe Oparanya. Hawa wengi wanapeleka kahawa yao jirani. Najua wanafanya hivyo na hawezi kusema hapa. Si ndio? Si ni kweli? Ukasema kwa sababu umefanya mambo huko Nairobi vizuri, umelainisha wale brokers umetoa katika Nairobi Coffee Exchange, ukaamuru tutoe hapa mtu, tukatoa hapa mzee Mamboleo. Ako hapa mzee Mamboleo. Mheshimiwa Rais, uliamuru tutoe hapa mzee ule anapanda kahawa kwa wingi, angalie mambo ya coffee marketing ya hawa watu. Tukatoa hapa mzee anaitwa Mamboleo. Mnamjua? Huyo mzee ako wapi? Huyo sasa ndio ako Nairobi Coffee Exchange, ndiye anasaidia hawa watu kuliko kupeleka coffee yao huko jirani. Wananchi wa Cheptais, nyinyi ni wakulima mashuhuri wa kahawa, na tuko hapa na Mheshimiwa Oparanya anayesimamia kahawa. Tunataka kujenga mamilionea hapa Bungoma. Ukipanda kahawa eka 2 kwa bei ya sasa, kila mwaka utakuwa unavuna mamilioni. Sasa tunataka, serikali ya Rais Ruto imepeana mbegu for free ya kupanda kahawa. Sasa turudie kupanda kahawa. Oparanya yuko hapa, atakuja kuambia ili tuweze kuweka pesa kwa mfuko. Jambo la 3, Rais hajazungumzia, lazima tuendelee kumshukuru. Kajotelo mamoko mawuok e gwengego mag Western ma oyuoro e nyasino, kama oting'o jaod bura makimilili Migosi Dismas Barasa, to ne odwoko erokamano ne jatend piny Kenya Laktar William Ruto kuom kelonegi chenro mag dongruoge ka gisingo mar biro sire lwedo e yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Watu wa Bungoma, Mheshimiwa Rais, wameamua, wale ambao wanapingana na wewe, wale ambao wanatafuta kiti yako ya urais, hiyo kiti ya urais mwaka ujao ya William Ruto, au wakitaka ufalme watafute ufalme ya mbinguni. Nyenye watu ya Mount Elgon, kabla nifike hapa, kuna watu waliniambia ati nyenye siku hizi mmehama kwangu, ati mmeenda kwa mtalii ule ambaye ametoka Nairobi. Bado muko na mimi ama mmehama? Muko na mimi? Hii kiti ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Wale ambao wananidharau ati niko na kilo kidogo, tutawatembeza asubuhi na mapema. Hawa watu waende wasiende? Watembee wasitembee? Lione kusema ile watu watembee kwa sababu Mheshimiwa Rais. Nekala TV and Brenda Agenyo. Kapod warango mana weche ma kamago, wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto osingo mano mar biro chwalo teko stima ne oganda go mago mabende wuok e gwenge ma Bungoma kono. Owacho ni chenro mano mar chwalo teko stima no biro muonyo omenda mano mabende romo bilion 2.4 duto te. Bende wacho ni okang' maket koda mano en mano mabende biro neno ni uchumi mago magwenge ma Bungoma kono oting' malo. Ne otiyo kod thuolo maket koda mano chayo jogo mago mabende lero kode, ma wacho ni nyaka gie sani to koro onge chenro mano makare
mabende ginyalo cholo ne oganda jo Kenya. Bende ne okwayo jogo mane oyore romo maket koda mano mar mondo mi omiye thuolo nyadichiel kendo e yiero ma ibiro timo higa manyien mar mondo mi ochwal moko kuom dongruoge mago mabende apisi mare kata piny owacho mare pok ochopo kare ne oganda jo Kenya mana kaka nosingo. Vile vile mimi nimekuja hii Bungoma leo kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Stima ni ya muhimu sana kwa kila boma, ni kweli ama si kweli? Nyinyi mulinieleza ya kwamba hii Bungoma haina stima ya kutosha. Mulisema wananchi wengi stima haijafika kwao, ni kweli ama si kweli? Leo mimi niko hapa leo na niko na habari njema kwenu. Watu wa Bungoma, manyumba 26,000 mpya tunawawekea stima. Tumewapatia pesa ya serikali bilioni 2.4 ya kuhakikisha kwamba manyumba 26,000 mpya inawekwa stima Mount Elgon na hapa Bungoma nzima. Tunaelewana? Na wakati tunaweka stima, manyumba inapata mataa, biashara inapata mahali ya kufanya. Watu wa welding wanaendelea na biashara, watu wa maduka wanauza mpaka hata usiku, ili tuweze kuinua uchumi na tuhakikisha kwamba Kenya ina Jatend duond bura mano mar DCP Moluor Rigathi Gachagua owuok oko tumosuo kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto kendo kwere ni owere kod wechego mago mabende mulo od thieth mano ma Nairobi. Owacho ni sani to koro chal ka gima achudhe moko osewuok oko e pacho kae mar mondo mi giyak mwandu mago mag oganda jo Kenya. Rigathi Gachagua ne owacho ni entiere kod nyalo mano mar rito mwandu duto te mago mag oganda jo Kenya e pacho kae. Bende ne owacho ni gie sani jatend piny Kenya William Ruto osewuok oko mar mondo mi olosie malach wechego ma otenre kod mibadhi kata obedo ni paro ma entiere godo to en mano mar gwenyo oganda jo Kenya mar mondo mi oyakie mwandugi kendo olok mwandu maket koda mago meke. Bende ne okwero kata ne osoko wang' jatend piny Kenya William Ruto kama ne ong'ise ni opogre kod wechego mago mabende mulo od thieth maduong' ma Nairobi. Wera ni onge kod paro makare kata lek mano makare ne od thiedhno. On Sunday, we told the people of Kenya that there was a great plan to steal Nairobi Hospital by William Ruto. A private hospital, he wanted to take it over, and we called him out. And his minister said it will not be interfered with because it's a private hospital. There was a plan. That hospital is a limited company by guarantee. And William Ruto had sent the Attorney General to intimidate and coerce the directors to change the shareholders into shares so that they can buy those shares. Na saa ile imekuwa joto sana. Walishika directors to intimidate them to cede that hospital to William Ruto and his people. But because Wakenya wamelalamika sana, sasa amepindua lugha. Leo akiwa Mount Elgon. Unajua pale Nairobi mwizi akipatikana, watu ya Nairobi ni kali sana. Hiyo mwizi anakuanga na wezi wengine, wanapinduka na ndio mwizi anaanza kusema wengine ni wezi. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaigilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Wale watu wanapelekwa Kenyatta hawakufi kwa sababu ya ile ugonjwa ilifanya wapelekwe, wanakufa kwa sababu ya njaa. Na hii pesa yote imelipwa e-citizen.
which is owned by William Ruto. Ile pesa wagonjwa wamelipa inaibiwa. So tunataka kuambia wewe president, instead of interfering with Nairobi Hospital, which is a working hospital, a private hospital that is functioning properly, can you deal with the challenges in a public hospital, Kenyatta National Hospital? Hapo ndio shida iko, utatue shida ya Kenyatta National Hospital. Na kama unataka kusaidia Nairobi Hospital, the government, your government owes Nairobi Hospital 1.1 billion. Can you release that money to Nairobi Hospital? Hiyo ndio njia ya kusaidia Nairobi Hospital. Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Leave Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo. Si ndio? Na mimi nimepata habari hapa Nakuru, iko ubaguzi mambo ya vitambulisho. Jamii zingine zinaenda zinapewa vitambulisho haraka. Jamii zingine zinawekewa vitambulisho mwezi 3, mwezi 4. Tunataka kuuliza Registrar of Persons to apply fairness and equity across Kenya, and no children of the right age. Kawarango weche moko wayudo kanyo ni jodong Luo sani tokoro kwayo kwe kachiel kod tiyo e twech achiel e duond bura mano mar ODM kabende gi kwayo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi otemo ti kod teko mano mabende entiere godo mano mar tieko lwenya mabende nitiere tonga mano ma Kisumu kod Nandi kachiel kod Muhoroni gi Sondu kocha. Kane otelnegi kod Dungi Randa gi kwayo oganda Luo mar mondo mi obi owuog oko kar rombgi e rwako jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod jatend piny Uganda moluor Yoweri Museveni e seche ma gibiro bedo ka gimolo e kaunti ma Kisumu kae gwenge ma Kibos mar mondo mi gisidha yanga kata giyaw ayanga reru mabende ibiro bedo kata nyasi mabiro timore gwenge mago ma Kibos kocha. E gwenge kata e kaunti ma Migori kocha jodongo go ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar kwayo mar mondo mi olosi yo kata apaya mano mabende dhi e dala mose nindo jaduong' Abel Owino motelo ne iko mare. Akwayo nyiwa matindo, yawuoto matindo, minewa, jodongwa, oganda Luo mondo riwre. Unity is a strength. Kama njara ilowewano ema mondo gibedie. Gima kwau ni mwandu mojara ilowenwa en ODM. Takwayo jowa mamoko katibe mariek to nyaka bi Uganda ni. Moko wan go thurwa ka, moko wan go Nairobi to gin nyithi Luo. Wakwayo gi mondo gibedie ot achiel. Jokanyanam odwa en ot achiel. Ok wadwa pogo ot. Nikech sirikal waseng'eyo ni mit sirikal en riwruok. Awinjo ni president biro kendo reru dwa kocha, reru dwa wuok yo Bomet, to obiro wuok gi Kabat Kisikaeri, to obiro wuok na bath dala na koriwo kochiko Kibos. Koro kochiko Kibos to obiro luwo mana ka yo machon. Akwaji duto mondo urom ne president. Awinjo ni gibiro gi wuod lokacha mondo urom negi. Mondo mwandu duto mwadwaro wasebedo kwa onge kod mwandu thurwa ka mondo wayudie koth dipoko chwenwa mondo joluo okomie kodhni nyithindwa waleo gi nyithinde mier okan kenda to ji duto nyithindwa dipoko yude tich. Akwayo jo Migori mondo lose yo madhi komino Mbuor mondo ka chieng' moro adhi ywage tayud ka nitie yo maber madhi kadhe. Mae kwayo na kum gavana ma Migori gi tim mare. Machon ne en gavana mano ma kaunti mano ma Siaya Cornel Rasanga.
Sani to koro dwaro ni tudruok mano mabende nitiere kind duond bura mar UDA kod duond bura mar ODM otigodo mar mondo mi oresi Raphael Tuju. Rasanga ne wacho ni jotelo sani to koro lingthi kata obedo ni Tuju nitiere kamarach. Ne wacho ni kadipo ni wacho kata midhiero mano mabende okwako Tuju no obi okaw gi pek to obiro telo ne oganda e bago ng'anyo mano mar mondo mi owinj ywak maket kod mano. I've been very pained. We have been very pained as Siaya people on the loss of property that belonged to one of us, and that is Raphael Tuju. Raphael happens to be coming from Siaya, and he really sweated to own the property that somebody is hell-bent to snatch away from him. We are kindly asking that person to surrender that property back to Tuju, simply because by extension what Tuju owes is owed by Siaya, and therefore this is Siaya property. And I want to state it very categorically that we are not going to support this government in any way if things like this would be happening to us. I believe even the docket that is being held by Opiyo Wandayi, who comes from Siaya, cannot manage to generate a property to that extent, even for the next how many years. And so, my humble request to the President is that this property is restored back to Raphael Tuju so that he does his business, so that Siaya people, this can have impact on Siaya people, and there would be investors from Siaya who are domiciled also in Nairobi. Failure to do so would mean, number one, that I was supporting the Linda ground that was supporting Rais Ruto on the issue of BBG. But I'm now withdrawing my support because we cannot support a regime that does not support our cause. And similarly, I'm also asking Siaya residents in general, in all, to withdraw their support if they ever thought of supporting him. I'm not joking about this, and I will soon ask Siaya people to register in large numbers so that we can walk this between Siaya and Nairobi to reach up to that where that property is. I know it will take us even 10 days, but we shall have people who are volunteering to walk that distance to make the government realize that we are not just ready to lose one of our properties like that. The signatures will only be, number one, for people who are willing to travel and walk on foot to Nairobi. We start like that. Then number two, we shall have those people who are withdrawing their support from the BBG, so that it is well known that if he is trying to think that we shall give him any vote, he will be rudely surprised at the end of it, that we shall not give anything. The second thing is that between the faction of Linda Ground and Linda Wananchi, I am just pleading with the two factions to have a dialogue that could be led by eminent people from Nyanza or from any other background. But here in Siaya we have people like retired Bishop Wasonga, who can easily sit and form a panel that can bring peace to both factions, so that we have the original ODM that is capable of fielding a presidential candidate.
That is a very important thing. ODM must field a presidential candidate. Come rain, come sunshine. Otherwise, there is no reason why we would be forming a party called ODM if we cannot field a candidate for the president. Even if that candidate will go 5 times, like Raila did, so be it. Yena mondo miagamu ya janeno mar Kala TV kata kamano e yor ote machoko kalo kuom yor tudruok mano mar Facebook aneno kong'isa kanyo Nelson Agidho ni oyudo weche weche manyien kata news chopone maber ka entiere Chwoe Beach. Erokamano ahinya Nelson. Bang' kinde machuok ado kai kod weche mamoko. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Machiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien. Wayudo kanyo ni jagoro e migao no mano mar donjo kod wuok Laktar Belio Kipsang olero ni kata obedo ni piny Kenya oyawo tong' mage mar mondo mi oganda odonjie, ogibichiwo oboka mago mag wuoth ne jogo mabende gikia. Ne otwak e nyim od buch Senate kama bende ne okete e orindi maliet mar mondo mi oler wechego ma otenore kod Al-Shabaab yudo pande kaachiel kod oboka mago mamoko. Olero ni gigo gichiwo ne jo Kenya kendo bang' yudo oboka kama maket koda mago to jomoko ok osebedo katiyo kodgi e yono makare. Ne oloso kama. There have been complaints from Kenyans who do not know that there is the possibility that we could be registering foreigners. His Excellency President targeted vetting of Kenyans on issuance of IDs because we were having more than one standard of dealing with who is Kenyan, and this exercise is now dealt with by our national government administration officers at the local level, that is the chiefs, the assistant chiefs, on issuance of some of these documents to non-Kenyans. I would want to assure everybody that we only issue these documents to Kenyans, mainly our IDs and birth certificates, and you cannot get any other documents unless you have the IDs and the birth certificates. Wadhi nyime kama bende wayudo kanyo ni Winnie Odinga opuodhi kaka bedo delegate mano mar duond bura mar ODM e kar chung' od bura mano ma Kibra Bore Nairobi kocha. Okawo lemo mar mane en mar wuon mare mosenindo Raila Amolo Odinga. Jakom mano mar duond bura mar ODM George Alagdwa wacho ni okang' makamano biro miyo Winnie bedo e romo mano mar NDC mar ODM. Alagdwa okoni okang' no en mano mar keto ayanga Winnie Odinga kaka jakanyono mano mar duond bura mar ODM kaachiel kod bero kata keto maino e bero chenro go mago mag duond bura mar ODM.
Gikanyo bende madikele giko mar miweche manyien mago maga machiegni pacho. Paniko molo sadek abiro do kae koda miendo weche. Uriti masani nyinga Nelly Achieng' Ndine jaloko mara Bella Achieng'.